Kindegi makoro igeno ne koth dhi chako chue kaunti ma Mombasa. Kaunti no osechako timo ikruok mopogore opogore magin kaachiel kod yawo dundu mag keyo pi mag taka kata minyaga kaachiel kod okenge mopogore opogore mag temo duso boma ma Mombasa. Magi timore odiechieng' ma kawuono ma bende piny mangima yango odiechieng' mar rito alwora manitiere alwora mar bungu to chutho yiende ma opidhe gwenge mopogore opogore. Wadani watudre kod jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko mondo mi wane ler mathoth kowuok Mombasa. Erokamano ahinya, kama antiere e chuny boma ma Mombasa kuma gie sani Tend County osebedo ka keto chenro mopogore opogore mag temo rito alwora. To chutho kotenore kod ni bedo ni chieng' ne rieny matek to sani endi wacho ni koth onego bed biro machiegni ni koro wang'eyo ni to kange mage ma Tend County to chutho e migawono mar alwora keto. Antiere kaendi gi apisa maduong' e migawo mar weche mag alwora adwa mani to lerwa ni to chenro mage ma sani giketo mar neno ni giikore ne koth to chutho e kaunti ni ma Mombasa. Erokamano ahinya, kata gi nyingi tinyisa ni to chenro mage ma sani udhi yudo nyime. Nyinga Pauline Oginga, County Chief Officer mar Environment Solid Waste Management. Chieng' osebedo ka rieny Mombasa, to koro sani wachenenyo ka koth osechako chue. Achiel kuom gigo nwachako timo en iko kuonde mwapidhe maua gi lum. Ing'eni Mombasa en town mar watalii, mar tourism. Koro koneno malong'o eka bomiyo watalii moko biro limo wa Mombasa. Koro wasebedo kwa jowa gipuro to giiko mondo ka koth ochako chue to wachak pidho maua, wachak pidho lum. Kamano kendo ineno ka Mombasa nitie ginene kuoyo mang'eny. Koro wan gi truck madhi round monego ma ji ywecho, ka giseywecho to gigolo kuoyo mondo kik din drainages mondo ndarni opong' gi pi. The same time watimo gimiluongo ni segregation of waste. Segregation of waste en pogo takataka. Koro juma mabiro manyien wachako launch program mar segregation mar waste mondo jopog takataka mondo gimadhi makirunge obed en takataka matin mok nyal bedo recycled. Koro wago erokamano ni Tend County ma Mombasa kokalo kuom gavana momiyo osemiyo wasir mwayudo equipment mosekonyowa mondo waik kuondegi mondo town obed maler, town obed ni ober, en beautiful e wang' ng'ato mang'iye. Ila ambayo tumefanya ni kwamba tunawaambia wa recycle zile takataka. Wakisha recycle watapata pesa pale ndani ambayo itawasaidia. Na hiyo pia tutakuwa tunafanya hivyo kupunguza tena mambo ya takataka kupatikana kwa drainage systems, ndio ilete mambo na flooding Mombasa. Tupate mtu wa mwisho, labda tueleze, tunazungumza na Ramogi TV, labda tueleze mikakati ambayo umeweka katika masuala ya mazingira kuhakikisha kwamba mji wa Mombasa unaendelea kunawiri. Kwa majina anaitwa Mohamed Ahmed. Mikakati tuliochukua ni kuelimisha wenye nyumba na mabiashara jinsi namna ya kutupaji taka ili tusiwe na majaa katika mji wetu. Mana kaki winjo janeno mar Ramogi TV magoma na moko kuom jogo manie sekta ni mar weche mag alwora e kaunti ma Mombasa kata mama na nyisowa okange mopogore opogore magiketo mar neno ni kaunti ma Mombasa ni medo bedo maler to chutho kod weche mag alwora kaachiel kod sechegi makoro ikruok ne koth mapek migeno ni chano chue e kaunti ma Mombasa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.